moko. Ilero kanyo makare ahinya Julia, to penjo machielo manyalo bedo ni penjore pach jopuonj nikech anno ka moko kuom gi bende oro ote kae ka gintiere kod penjo makoni kod kocha ka koro giwacho ni yes Minet no yienwa mar mondo mi wadhi ute thieth mago maderoma 800 mane nitiere e bwo Minet to sani koro SHA bro yie mar mondo mi wabed kod thuolo mano mar limo kata ute thieth mago ma ohewo 9,600 matiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA to penjo maneno ka jopuonj penjo kinyi makawuono ni bende ibo bed ka iyango ni yedhe bedo e osuptende go yo makare thieth bende obo bedo ka wayude yo makare ok ni kose thiedhi yes intiere kod okumba mar thieth mar SHA to laktar ndiko ni yath to onge to koro dhi nyiewo yath oko ng'ikruok makamago ma jopuonj sani koro kata penjo makamago maringe pach jopuonj ere kaka iboneni yedhe oyudore e osuptal lakteche nitiere e osuptal kinde duto kendo service moro amora ma gidwaro giyude yo makare. Mano penjo maber ahinya kech onge tiende chandori kimanyo thieth. Koro gima dwa tim nikech SHA ok nyiew yath, SHA ok ndik dokta, wageno ni siptal dhi bedogo. To kopo ni siptal ongego, ondik ni yath maonge, ok onego nyiew. Kapo ni dhi yudo ka laktar no onge, siptal moro nitie ma laktar ne nyalo nwang'ore. Koro wang'iyo ni kisedhi e siptal to ndik ni yath to yadhno onge, oyieni gi prescription no dhi kama yath nitie to siptende gi ging'eyo nikech wasebedo ka watimo kamano gi jotich sirikal. Koro kama yath onge ere kama dwa nwang'e yadhni to dhi gi prescription no timiye yath. Ok onyiew, ok odonje ofukone kogolo pesa no dhi timango odhi nyiewo yath. Kidhi kama nitie thieth midwaro to laktar no onge, oyiene siptal no rifai. In bende oyieni wuotho e any of siptende 9,000 gi mondo idhi kama thieth nitie mondo yudi. Koro siptal mok ket yath, ok ket jo thieth to ok ket ing'eni ene ma koro ok obi yudo japuonj madhi kanyo mondo tim ang'owa mondo yud thieth. Koro yiene japuonj kaachiel gi joode te odhi kama thieth nitie to SHA chung'ne. Meanwhile maonge yathni, maonge joma thiedho gigi to tem keto gigi nikech japuonj en ng'ama nie kona to kona tung mar Kenya ni. To tie kuonde miyudo mana siptal mar sirikal kende. Koro kanyo dwahera ahinya ni sirikal okasre o make sure ni yedhe nitie gimoro amora ma jatuo japuonj diher manyo kanyo mar thieth oyudo. To ka ok oyudo pod oyawore ne kuonde moko. Ok olorne kanyo. Nyaka sani wang'eyo ni bwok mar